Love it. Erokamano. Adwa ni wadhi e kaunti ma Migori mondo wawinjie nyakwar Omunga Jwang' e wi ohala ni. Achiel kachiel koya e kaunti ma Migori kaka olosnwa kanyo gi jafwambo marwa Jojo. Nyinga iluonga ni Felix Odek Ramogi. Chako landscaping kapod an nyathi ma kidoro. Noyudo ka an gi higni 12 ema ne juogi mar landscaping odonjo kuoma. Kendo nahero flowers kata ka nadhi skul, skul manantiere asomo e Kolwal Primary School, nanyalo pidho flowers kendo jopuonj ne nyalo hero tich manatimo. Kamano e kaka nachako tija mar landscaping. Landscaping asome later last year kadhi manyo mana oboke to experience nan godo moromo. Nikech seto gardens, pidho flowers, rwako cabros gi yiende mopogore opogore gi flowers gi lumbe. Noyudo ka naseng'eyo gi kuon monego pidhgi, gi environment monego gitim maber, nikech wan gi kaka yiende, kaka grass. Wan gi Zimbabwe grass. En ok inyal pidhe apidha kuma direct sunlight nitie. Odwaro kar shade. Wan gi frog grass. Odwaro kuon ma semi arid area. Wan gi variegated pemba. Inyalo pidhe e climate mar Migori region, Homa Bay, Kisii. Wan gi Bermuda, wan gi Arabic grass, wan gi Asian carpet grass. Gidwaro cool place kendo gidwaro high maintenance. Jowa mang'eny ong'e ni landscaping ni en mana timo leveling gi payo yo mondo opimre. Landscaping ni oting'o gik modhuro. Landscaping wan gi garden, loso flowers mabedo maber e mbele ot. Wan kaka gi front yard garden, wan gi backyard garden. Koro ibiro yudo ka landscaping ni ibiro yudo ka some gardens wan gi herbal plants. Wan kaka mint, wan gi thyme, wan gi rosemary. The other part be kuma idwa time landscaping ni, nyaka samoro obed heap. Kaka rock garden, kuond moko biro bedo plain. Koro ok ochuno ni landscaping nyaka obed abeda kuma flat kende. Asetiyo Migori Stadium kae, an ema na design adwa pidho lum. Asetiyo ka Mheshimiwa Mark Ogola Nyamita, mago kuond masetimo e landscaping. Asetiyo ka Mheshimiwa Danita Gati, asetiyo Turkana University, asetiyo Kwale, asetiyo Mombasa, asetiyo places mopogore opogore. Koro nweng'o mar landscaping ni en gi nweng'o mana kitwe chunyi. Gima affect landscaping en climate. Diere ma chieng' rieny, ibiro yudo ka ipidho plants nyaka iti gi pi mang'eny. To tiyo gi pi ni nyaka iti gi pesa nikech samoro water source onge kuma chiegni gi kuma itiye. Diere koth mang'eny be kelo shida nikech drainage erosion bedo mang'eny. Ibiro yudo ka gik misetimo kata leveling misetimo kata plants biro bedo swept away. Koro mage challenges. Wan gi ji malaro ji 30 ma awuotho godo kendo ase train kendo giyudo kaka gikonyore at the end of the day. Plant kiyiero tinyalo hinyori, koro iweyo ja landscaper yiero ni plants nikech inyalo yiero plants ni berni to kelo ni mikosi mbele. Kaka wan gi umbrella, panga uzazi. En plant ma inyalo nyiewo ni ober e compound mar neno, lakini obiro ketho ni dala en gi bad luck. Koro iweyo ja landscaper ema yiero ni plants mabeyo to obiro nyisi meaning gi ber ma ibiro neno e compound. An gi joma chuo lilo nikech tija dwaro ni obed strict nikech na plan mar kelo joma nyiri by next year ka asebedo maber. Chuo kokik gi joma nyiri, ywaruok bedo e compound kata e site moro amora. Ibiro yudo ka ji biro chako weche mag hera e compound to hera kiketo e tich to tich okethore. Koro mano emomiyo atiyoga gi joma chuo lilo, kogik sa mar tiyo gi joma nyiri to gin be gibiro bedo yorgi. Ok ahero mar kiko gi. Wagombo mondo government omiwa support mondo walok environment. Nikech yiende ma sani wapidho gin yiende ma loso ozone layer, gi provide oxygen maber e compound. Wan gi yiende ma maintain fertility mar soil mok deketh lowo. Wan gi yiende ma kaka wan chikwa gi joluo ne ok wadhi e osuptal chon. To wagombo mondo yiende manosemuk ka jomoko wang'o go maka, wachak waduog gi environment mondo jok maya piny ong'e yiende mag joluo pidho. Gima biro determine pesa ma compound ni golo en gik midwaro. Lum, wan gi lumbe ma bechgi opogore opogore. Wan gi kaka frog grass, wan gi Bermuda, wan gi Zimbabwe, wan gi Carabao grass, wan gi Asian carpet grass, wan gi paspalum. Wan gi Kikuyu grass. An nyinga Emmanuel Oluoch. Asebedo katimo landscaping yare 2020 koya kuom engineer marwa Deka engineer. Nabedo ka nachako landscaping kana e school e college Rongo University. Namanyo yo manya konyorago kane adhi jirani machiegni to nayudo kotimo landscaping. Tem machako ni bonya miya tich matin tin kana konyora e university. Koro mano yudo ka join university 2020. Koro kama asebedo katiyo kode kana konyorago yudo nweng'o to koro nochako miya lek kaneno ka plants mopidho gigi kaka otimo chako miya machako yudo skills ma sani koro oketa kaka foreman mare atiyo kode. Though atimo health records, but koro sani awe health records matin nikech mae source mayudo sani manya chiemogo through en. Mondo ang'e landscaping nikech wiya be yot e yo skills mitimo gi lwedo. Awach nyaka higa 3 mondo ang'e ng'enygi gi plants thothgi, but gi sani to lony ahinya to pok an go, lakini an gi standard moro ma kata koweya e fields to anyalo timo gimoro moduogo oyud kogo ni oyud kaber. Nyinga giluonga ni Brian Ramogi Onduru. Tich mar landscaping